Dhulma moro amora e lwet polis. Okay. Yes. Now, maybe mana mapiyo piyo kitieko gi wachni mogik, maendi en gima udhi timo kanye? Yes. Udhi time e parliament? Yes. Kuma moko kuom jogi nonege? Yes. Koso udhi time Uhuru Park? Koso udhi time street mage? Yeah. Mondo mi kik utam ng'at machielo bende ratiro mare. Samoro ng'ato oyawo duka ne odwa uso. Adwa nyiso oganda wa kuonde kumoro amora ma gintie ni ng'anyo ma kawuono En ng'anyo, ok en rapar. Kata iwinjo en ng'anyo nikech ji wuotho, ji ni e group mang'eny, emomiyo iluonge ni ng'anyo. Kiswahili luonge ni maandamano. Maandamano, munaandamana. Kata sani kwawuok gi Faith ka tunaandamana pamoja tukienda. Mano emomiyo iluonge ni ng'anyo gi dholuo kiloko wa dhogno gi dholuo. Koro ing'e ni wach ng'anyo oseket koro chalo gima rach. Lweny, ah. Chalo ni lweny moro nitie. Idhi time kanye? To ok en lweny. Koro kumoro amora ma intie, ja Kenya ka, jaluo. Kiparo joluowa mosenegi, joluowa mosekale dhulma e lwet polise, mok mana msuma kumoro amora ma intie, ket mafuani, bed kanyo, ng'any kodwa. Wan kaka jok man town ka, ne wasenyiso polis ni wadhi city center. Koro all the streets ma Nairobi, nikech wan gi projection mar ni ji dhi bedo mang'eny. Jogi ka ng'eny, ok inyal wacho negi te ni koro kae kuma wadhi kete mafua. Kisedonjo town, manya good space, ket mafuani, mok musoma mari, koseliel orumo, miseparo joka, miseomboleza moromo, duogi idog e ot. Sawa. Ka in Kisumu, ka in Migori, kuonde mane nowachiwo notification kumoro amora Kenya ka. Notification nwamiyo polis kumoro amora kendo nwanyisogi kuonde mwadhiye. Gik moko ma jomoko wuondore ni wadwa loko telo, ni kia ni wawacho ni wadhi State House, mago miriambo. State House bende ok tamwa dhiye nikech State House macha od jopiny, od japiny idhiye En kendo itero protected. petition. En, En en a protected protected area. area, yes. But kata parliament is a protected area, but japiny oyiene tero petition e dho gate parliament. It's the same with State House. Japiny oyiene wuok kendo tero petition e dhod State House. Moko winjo bed ni goye. Wan jo Kenya itiyo kodwa, waseketo mindset moro ni State House en kuma ok inyal nyono. Kidhi Amerika kuchocho, jo Amerika nie dho White House every day. Gitero petition, gitero malalamishi mag-gi pile ka pile. To ni kaa, to kata sani koneni anena kata owinji ni luoro bad State House kanyo to osemaki. Koro mago e gik ma nyaka waaye kendo kwapuonjore ka wadhi mbele kaka jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya, Ondiek. Faith, wachni moro mogik ma samoro inyalo miyo kata mana kaka